Doho ma Kiambu ong'ado buch twech mar higni 30 ne ji adek manoyudi gi keth mar nek mar nyadendi Lucy Njambi Nyakio manotimore higni 6 mokalo. Kanong'ado bura makamano, jang'ad bura Ngire Joel Ngugi nowacho ni nek magalagala no owinjore mana gi kum makamano ka familia ma ji adekgo kod jokedo ne ratich oganda mane ni e doho to kwedo ng'eto makamano. Jang'ad bura kata jamin bura nonyiso jang'ad bura ni nek mar wakeini e pacho ka osemedore mokalo kanokwayo ni mondo mi ong'ad bura mager ne ji adekgo. I have been unable to assign a higher or lesser degree of culpability to any of the three accused persons, so they share culpability equally. For the murder of Lucy Njambi Nyakio, the deceased, I hereby sentence each of the three accused persons to 30 years imprisonment. By dint of section 333, subsection 2 of the Criminal Procedure Code, the sentence period shall run from the 5th of April 2024, since that is the date the three accused persons were placed in custody.